Oyaro nyakora mag jwanke no machiegni pod wantiere kod kaka mondo mi wakoni ane mage matucho kawuok e kor gwenge mopogore opogore mago moting'o nyaka matimore e boma ma Nairobi nyaka ma bende waluwo ni madhi loso weche manyien odiochiengni ma kawuono ma tarik 24 dwe mar achiel higa mar 2024 arwaki e chenro mar chal mar fwambo nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango yud lendo ni achiel kachiel kokalo e mbui waduto te mag Ramogi TV mago mag X, Facebook, YouTube kachiel koda kama moko kama idhi bedo kacha kitudi kodwa SMS line wabedo yawe na redek auchiel nono tudi kodwa sani nyaka giko kapok twak mokwongo mbako romo ochako nyaka sani nyakora moge jwang wadhi bedo kar kae ka warango gi achiel kachiel mano kotenore kod weche mabende waluwo ni ahinya odiochiengni ma kawuono wadhi bedo kanya kwara moge jwang ka warango gi kama wantiere kar kae ka nitiere moko madhi bedo ka waluwo ni mabede dhi loso weche manyien to mokwongo wachak gi magi mabedo kanya kwara moge jwang e kaunti ma Kisumu bero chenro mag choko osuru nyakwara moge jwang chenro makamani ya odiochieng' makawuono kotenore kod kambi mano ma Safaricom Business mabende dhi rango tiyo kod lony manyasani e choko osuru ahinya e kaunti ma Kisumu chenro makamano bedo wamedo luwo odiochieng' makawuono wadhi bedo kanyo ka warango weche motenore kod choko mag osuru ahinya e kaunti ma Kisumu nyasi makamano dhi bedo kata katimore Town Park wacho ni Town Parking Kibuye Bus Park mano dhi bedo kanyo kachakre saa 4 mar okinyi kawuono jofwambo wadhi bedo kanyo mondo mi orange mano gino miluongo kanyo ni Integrated Revenue Management System launch mare itimo odiochieng'ni ma kawuono dhi bedo kata ka itayo kod mano governor county ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kawuono dhi bedo kar kache county ma Kisumu waranga machielo be nyakora mogi jongo medo luoni wechego mondo mi mathoth kotenore kodgi e county ma Migori nyakora moge jwang jafamaro Jojo Maluono wawach motenore kod kedo kod kutego mago mag ayaki to e county ma Migori kama koro odiochieng' ma kawuono chenro mag timo test kata mag rango ni jok mage manya bedo kod kutegi mago mag ayaki e kind oganda itimo gi yo machal nade mano motis kanyo ni HIV testing molecular machine mano bende bedo kacha ka ichiwo ne kuonde thieth mopogore opogore odiochieng' ma kawuono idhi rang ni ere kaka inyalo med ked kod kutegi mag ayaki mano waluwo ni odiochieng' ma kawuono Jo Juma dhi bedo kamiwa mathoth kotenore kod weche duto matimore e county ma Migori wadhi kama chielo nyakora moge jwang waloko tanga wadani waranga ne matimore e county ma Mombasa kama bende nitiere mbolea mane ochiw kawuok e pinyno mano mar Algeria kachiel koda ka mago duto kama gintiere ni Green Bulk Facility mano madhi bedo ka nitiere county ma Mombasa ikeyo mbolea go nyakora moge jwang ne jopur mopogore opogore e alwora mar Nam Chumbi ami mana chenro kaka dhi bedo kinyi ma kawuono are sa 7 odiochieng' ma kawuono commissioner county ma Mombasa dhi bedo kacha ka chopo kendo dhi bedo kanyo ka otelo e nyasi machalo kamae kendo mano en kotenore kod migawo mochung' ne wechego mag pur kod pith mag jamni madhi bedo kacha ka timore kachiel koda ka timo apedha ne mbolea go mabende uchiu kowuok e pinyno mano mar Algeria dhi bedo kar kacha dhi bedo kod twak kotenore kod yao ayanga kata chenro mano mar keyo mbolea e gwenge makadho wath Nam Chumbi mano dhi bedo kacha bende ka ichiwo twak madhi bedo kar kanyo kod jatatije mano mar Dero mano mantiere county ma Mombasa mano MD mar NCPB Joseph Kimote dhi bedo kar kanyo bende ka tayo chenro makamano mago bende kod mathoth gidhi bedo kar kanyo kachiel koda ka Jambetre ma e pinyno mano mar Algeria mano dhi bedo kar kanyo ka en bende ochiwo chenro mopogore opogore kaka bedo kata ka eluogi aya kama chielo bende jogoro mongirore migawo mar pur bende dhi bedo kanyo ka twak kod jopiny kachiel koda ka neno ni gin gik mage madhi bedo kar kanyo ka itimo jatend migawo bende kigeno kochopo kar kanyo wadhi bedo kanyo ka warango gi achiel kachiel mi mathoth bende kotenore kod wechego bende madhi bedo kata ka timore county mano ma Mombasa pod wantie county ma Mombasa waranga ne jogo makoro bende ondhi okinyi ma kawuono nitie gigo ma bende obedo kanyo ka timore wabedo kanyo ka waluwo gi achiel kachiel mano kotenore kod jogo ma ondhi mano kantiere county ma Mombasa okinyi ma kawuono report choponwa ni EACC omako apisas 9 matiyo e bad migawo ma ochung' ne dho wath mano ma Mombasa KPA ka itudogi kod mibadhi mar shillings million
prauchiel kod ariyo mano machijego bende idhi chwalgi e doho sama walose sani sadek onego bedni koro osechak chwalgi e doho ma Mombasa. George Aoko luwo sigana ma kamano kendo ang' wamige e yo makare odiochieng' ma kawuono. Mago wechego mag mibadhi ma bende imedo ked godo ahinya e pacho kae. To wang'ni okinyi ma kawuono ogo tach ahinya e kaunti ma Mombasa kama meko ma kamago otimne apisas ochikogo mago mag KPA ma bende nitiere kar kanyo. Ang'eni ang' waluwogi mathoth ahinya kama gintie. Machielo bende mantie ma waluwo achiel kachiel Nyakwaro Mogejwang' gin gik moko jogo ma bende omaki mano ka wantiere kar kae sigana ni mano mar EACC. Jogo mantiere KPA oting'o jok mage ntiere Yabesho Yaro mano manen jatend wechego mag procurement kod supplies KPA en bende omake kar kanyo. David Angwenyi nitie kar kanyo. Nora Mugambi nitie. Athanas Wambari ma bende en jakanyo e komitino mochung'ne evaluation mano ka KPA. Nitiere Robert Bosuben mano Karan ma bende ochung'ne wechego mago mag engineering ka nitiere kar kacha wechego mag Medusa e KPA. Nitiere David Arika jakanyo mar evaluation committee no. Azanath Kwamboka Mageto bende nitiere kar kanyo mano en agent mano mar Chamiso East Africa kachiel koda ka Rose Cherotich mano mochung'ne wechego iwacho ni account signatory mano mantiere kar kacha wechego kambino mano mar Chemiso East Africa kachiel kod ng'at ma ochiko mano Id Arube na Nyang mano agent bende mano mar Chemiso East Africa. Wamedo luwo ni achiel kachiel ka gichopo e do wadhi bedo kanyo bende ka wakoni ni mage madhi bedo kar kacha madhi bedo kacha ka waluwo ni achiel kachiel. Nyakwaro Mogejwang' wach machielo bende matuchono achiel kachiel sani ma bende ang' wabed ka warango ni wadhi e kaunti ma Nairobi weche motenore kod tuo ni mano mar nyaldiema wabedo kae ka warangi kendo wago arubina ahinya ni kaunti ma Nairobi to koro chal nade. Nitiere cases ariyo momedore Nyakwaro Mogejwang' ni jogo ma yudo tuono mar nyaldiema ma bende nyaka sani gin jogo mane seche 24 mokalo kaluwore kod migawo mar thieth pacho kae. Kwano duto koro chopo 14 e pacho ka ma koro sani osekel are chakruok mar igani. Gin gik mage mantiere wamed bedo akicha gigo ma wachamo ka iluoko lweti luoko kod pi makare. Chiemo michamo bende neni obedo e yo moro maler ahinya e kinde ma bende wantiere kar kae. Mano weche mantiere kar kanyo sani bende ang' wamedo luwo nige kendo ang' wamiyi report odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago ka gi kacha ka odiochieng' tich adek wantiere kanyo kod ang'ich welo kod mano bende mar oimore. Koro wakete mana kar kanyo wamiyi mathoth kotenore kod weche gi duto. Warangane moko ma otenore kod koth ma bende medo chwe e gwenge mopogore opogore. Nyakwaro Mogejwang' koth ka medo chwe ma warango e chal mar fwambo okinyi ma kawuono warangane kaunti mano ma Narok tahinya. Nitiere wach machopo nyaka sani Nyakwaro Mogejwang' ka luwore kod jofwambo mago mantiere kaunti mano ma Narok ni Narok East obedo oyudo koth mapek ahinya kendo pi oula okelo midhiero ne kuonde lemo, kuonde somo kachiel koda ka kuonde mamoko mago moting'o nyaka kuonde mitime ohala. Mano koro kaluwore kod koth mapek kendo pi oula moywero gwenge ma kamago kendo ketogi e andaki kendo ketogi kama tek ahinya kotenore kod koth manogoyo gwengego mago mag Narok East. Mane kama wantie Nyakwaro Mogejwang' kendo mathoth ang' wakoni ka otenore kod koth mamedo goyo gwenge ma Narok tahinya Narok East mondo mi wamiyi mathoth odiochieng' ni makawuono weche manyien duto madhi bedo ka waluwo ni odiochieng' ni. Nyakwaro Mogejwang' mane makelo wa giko mar mar fwambo en Mbako Romo. Mama na telo mokwongo telo mar ariyo Joyce Oduor biro godo wada twak. Nitiere jotije manyawawa kata ne ghost workers nono kata ka status ni kod gimoyo 200 ka achiel koda ka weche mamoko motenore kod akwede endiko ji tich tahinya tije sirkal. Waneno ka dhoudi moko indiko ahinya ondik gi kanyo kendo ang' oyud thuolo mar neno gi twak mang' dhi nyime kanyo sani bang' chenro mar chal mar fwambo wadhi bedo kata ka warango gi kendo wadhi bedo ka wane kacha ni Uganda Gikuyu chal nade. Uganda ma Kalenjin kata Jolang'o gibire thuolo mar 2 Joluo ni e thuolo mar 3 kae tem rangi ranga kanyo kaka gintiere gi pek kod kwan ma gintiere godo e tije mag gisebedo ka giyudo sirkal. Bende nitiere chik kata paro mar chik magoro sani kochwal e od bura dhi neno ni achiel ewi 3 mag jotije duto ma indiko e sirkal onego bed ni rango dhot ma jogi duto wuoke mondo ne ni adieri gima chal kama ok nuore kata oganda ok yude akwede
e yorego mag tich. Welo nitiere studio ma Nairobi ka, welo dhi bedo jolony e weche mag telo, jolony e weche mag uchumi. E studio ma Kisumu bende jalony e weche mag telo dhi bedo. Telo iwacho ni tijegi kata ka ipogogi e counties, debed ni gichal gi mipogo e sirkal mamalo, kama pogruok ma kamagi bende nyalo bedo kamienje gibiro ka gia kani. Abedo kata e chenro tielo mokwongo mar mbako romo e chal mar fwambo, nyinga Cleophas Oluoch, Kisumu Kanyakwar mokiewo nyaka Sango, oriti masani Joyce Oduor donjo kod twak, kik idhi mabor.